kom mar jodak e Kisumu County. Jo Kisumu nene nango juma niri ne wago mbako weche gi mamako Kisumu County dak ngima kachiel kod moko mathoth. Nyinga en Haron Otieno machiegni e Kuku Mar Wach. Nade jadong? Anti maber Haron. Happy New Year. Igo chakre gi yungni igo chakre gi gombo mang'eny nikech elections wachiko. Koro igo chakre ka paro mar ji gi dwaro mar ji gi gombo mar ji okete yiero omiyo anyalo wacho na chakre maber. Kelose weche gi mag yiero jadong. Oneno ka ne kawo ombulu mancha ne ng'ado e gwenge ma Kaluo. Koro kwalose jodak ma Kisumu County be ne ung'ade maber un kaka jodak? Haron, kunga mos jowinjo waduto kendo akwayo negi hai maber e higa ma wantieni kendo akawo nafas mondo ago mos kata ne jowa mamoko manyaka nyo ochak higa. Piny ok osedhi kodgi maber ahinya, jok moko nitie mosewito wedegi, nitie joma bende nigi chandruok mopogore opogore, ndago gi mos. Haron, ombulu manyo jowa kawo nyo an kaka udi nyo an a bit worried kane luore gi trend manyo ikawo ombulu. Manyo chuna madhi ka IBC diriyo nyadhi wuoyo gi county director mar IBC diriyo te. Gimomiyo nadhi kanyo en ni kodong' almost ndalo 4-5 to waneno ka kure ka chal ka gima ji wuok oko lao sa. Yes. Ka wuotho kuonde mag chief, for example adhi ka office chief Onyono tayudo up to nyoro chief Onyono to nyadhi kata nyaka nyoro tayudo ka kure ka ji nitie chandre gi dwaro ang'o kipande. Yes. And the number no ni malo matin kipimo gi diere manyo pod wach kura ne ok otim nade ok owach ni ji kawo. Kura na an worried ma ka wadhi wuoyo gi IBC IBC wacho na ni gisebedo gi meetings gi jotelo, and in fact to be specific wacho na ni deputy governor the last meeting manyo gin go ne otelo gi deputy governor gi team ne gin sol mopogore ne gi yuago ne gin gi machine gin gi equipment to human resource manpower gi onge go. Omiyo ne gi kwayo jowa ma leaders gi kanyalo kata na bang' loro kura manyo lor nyoro Jumapil ne pod gi kwayo ni ka wanyalo wuoyo gi jotendwa mondo jotendwa oyie ochul ng'ata achiel from each ward to gin gi mashinde pod ginyalo weyo mondo ji obed e ward kuom ndalo modong' ka ndalo mar loro kura makore timo ko compilation poko gik nyo gi yienwa mar manyiso ni ntiere kama ne winyo maber IBC yie ne ginyalo chiwo kage nyalo yudo kage ng'ama nyalo chulo joma dhi bet ng'ato nyalo kinyalo chulo siling 10,000 achiel ward ka ward kech gichulo joma tiyo ko siling 10,000 achiel ka koro ne giwacho ni kwa leaders en 1,000 chieng' kodiochieng' 1,000 kodiochieng' okay for each person. Koro ne giwacho ni ka wanyalo kar mondo mi wachandre nikech nyo waparo dhi e court paro dhi e court makata petition an go kacha ma complete paro dhi e court for extension to kane wawuoyo kodgi to wacho ni court dhi miyo gi kata nyalo miyo kata ndalo 5 kata ndalo 4 but ndalo 4-5 no result mwadhi yudo gidhi tiyo gi milion 80 gidhi tiyo gi milion 80 mano extension mano tim mane okia mtato dhi e court no med gi 5 days but ne gitiyo 3 days to 3 days no gitiyo gi 8 million manyiso ni kata ka court medo wa ndalo ok nyal medo wa gi ndalo mokadho 5 nikech sani be timeline pesa kachiel kod timeline mar IBC be koro rach moloyo chien kucha and so ne giwacho ni the best option manyalo bedo mayot en ni ka leaders wa ma wacho ni gisewacho ne nyalo golo siling 1,000 ward ka ward odiochieng' kodiochieng' okay the bell odiochieng' kodiochieng' to mashinde gin go to the same people manyo gindiko manyo tiyo ward no ema gikawo ng'ata di achiel nyo gin ji adek koro gikawo ng'ata achiel to dong' gi wuothe ward
nyalo wuotho centers kuonde ma onyalo dhi skunde kata college. Mano gima nyo IBC owacho ni giyie timo kata sama weni. Migosi Audu gada ng'ato bro wacho ni seche ma warito jotendwa mondo mi ma otim gigi eki. Ng'ato nyalo koni in jakom jok modak e Kisumu County. 1,000 kata kichako account moro kata ka jowacho ni oyo wan eka jodak ma Kisumu wada chung e kits kata mana 4 kata mana 10. Donge nyalore kapok waseyo jotendwa. Mane ma wawacho ni kapo nono ni wan ka gi consultative forum. Gini ok inyal timo kendi aro. Ka wan gi consultative forum kaka mane Ruth Odinga chako cha. Ni ji nyalo ga bedo piny to warango ni yes, we have come to an end. Bende wan gi option. Yes. To wayudo ni wan gi option. To option ni en mane? En ma wacho ni. Then we say yes. Wajitokeza. Wudu gol siling 1,000 makawuono market Mlimani ward kata ward mae Onyango gol ma Kaluleni Mlimani ng'ato Arao gol ma gini. So on daily basis wanyalo ng'ato ka ng'ato nyalo offer mondo watim ma. Iwijaro. So but the platform ma wanyalo time ma emo lak nikech wapogre sidienje. Jogi ok ne ka issue mar election is a stakeholder, is a multi-stakeholder. Maute nyaka come in and obey the man. Then mane kwa nyalo tero Kisumu bende wanyalo kelo tich mano pod akwayo ka ni ene leader mawinja kata Ruth Odinga manyo head mar the E region. What come up wadhi ka ibis kata kiny because I personally talk to them deyo magi miya nyaka update mapile. Koro mano thuolo ma pod wan go kiweyo midwa time Huduma Centers IBC ma Kisumu County. Yes. Nyose yie na an kech wose wuoyo dereyo. In fact gima no tere maduong' ahinya ne en ni seche mane koro gidhi gitero mashinde oko. Yes. Joma ne dwa loko kura koro ka nodhi Huduma Center kata odhi office gi to ne ok mi services nikech onge ng'at manene kanyo. Koro ne wadhi dhaw nikech na yudo complaint mang'eny. Koro wadha, why do you stop joma dwa loko kura? Tema no wacho na udi wan gi ji adek. And ji adek gi majide gi chike ma chikno yiene gi mondo bende nyalo deko. Mane ma chik mondo yiene within their budget. Nikech pesa gi yudo from the other side of gima gigol pesa gi. Now e kita adek ma wan go gi. For example market Mlimani wainde ni ka moketo jotich wainde go yienwa ni gin gi jotije moko matiyo mok nyalo yudo nafas ma koro gidhi kuonde go gidhi e dukni wainde gi mondo gitim ngo mondo gidhi register. Mano was going on to centers machalo bus park machalo chirni bende another one there on and so koro gidong ma gionge ng'amodong ka manyalo transfer kura nikech transfer is already when man register and already any number. Yes. Hiyo kiwe number makmana ni namba ma Kisumu mongisa nyaka file chiegni abich. Yes. Mar jomo seloko kura Nairobi jomoko ntie modak Nairobi mosekelo kula to gi seloko kuch gi Nairobi ni gibiro gocho Kisumu ka. Koro joka giloko gi kocha to joka oro ne gi file. Yes. Makata ka kinyi luonge kata obiro nyisi ibiro yudo ka file no ket kanyo matiende ni ng'acha pod tiyo Nairobi but ose project ni kura to ubiro goyo kaluka eri ito dwa goye ma Nyalenda kata dwa goye ne governor ma Kisumu. So mago ema ni kuro giwacho ni mai kama kuro gineno omiyo jok mane odhi kata seche go ne wan gi ji kanyo. Mama moro ne wan go mo Eldoret odhaw kabisa odhaw mo kun mo wacho ni koro kodhi gocho ne chuna na timne counseling mo yiere no miya jogi ni kochopo mande to koro nyalo biro loko kura. I believe ni mama nyinyo de loko kura mondo okochi jomoko. So this is the position my situation man. Okelo penjo moro migosi audio gari ni seche mane kapok ne wachopo kama ji mang'eny okondikore to ket ntiere pesa benetin budget ni Roma IBC ntiere godo. Bende uneno gini kane biro chien mi loso kod jodak ma Kisumu wuotho stage wuotho ka imiso gino uguro oko wadwa ndikre uru mado tamore kata ng'eni machines ne tin but ji mang'eny deno ndikore. I don't in any planning. Yes. Even when you are planning even issues mag finance and other there is always kind finance the more constituency. Constituency ni and for unforeseen circumstances. In politics such moko ni neno ka ji oketo na luche. Jerengo gi loche ma ji otimore na mane gi speakers gi joma miel and to me jogi timo PR
jogi introduce themselves and they don't care. But antiere jomoko mantiere kod kids e loche gi. Of course, nitie jomoko man gi kids. But at what point ma ineno ka jogi nyalo chunye madhi kuma the real vote. In fact, Aaron, surprisingly, up to nyoro, joma nyo koro bende dhi kawo kura ok gin nyithindo ahinya. Iwinjo, gin mon moko ma age mi ng'at dhako ma dhako nyaburi nyibuche ok gin nyithi gwen ma nyo koro miyo wadwano mondo register gin nyibuche kore ka wuok e udi. So ma dwaro wuotho kuonde ma nyibuche gi nitie to waketogi kamano. In fact, wabiro yudo more than mabiro sama speaker, nikech speaker cha bende kiwinjo mos seche moko kogo thum, to thum cha be wito bwongo, iwinjo ka ting'ne gi malo. Koro ji bende are becoming mad. Iwinjo, people are more. Ochalo campaign moro ma people are mad, gicha ma ng'ato kar mondo koro dhi oket case kacha. To mit thum ni ema timore. Makoro winjo. Wach moro kaeri, wach mar jogi eki kawuotho gi geche gi jok ma usore mana makoro chalo jok mochako campaign margi. Formations mag siasa chakore Kisumu County. Pachi nango oda thought live e chenro mari mar Kuku Mar Wach migosi audio ganda jaked ratero mar oganda e Kisumu County ni Haron. Sani IBC yene kapono ntiere ng'at moyie mar de chulo jok mandiko ji to kes nitie nyaduoge ward mar mondo mindikro kaka jogombulu mondo bele. Mano nyiso ni chenro ni ok ochung' mana maneti madu achiel chande mochung' to pod gigi nyalo dhi mbele dhi dikri ka achiel koda gi loko kura mari. Siasa chakore Kisumu jaduong', grube chako tudore mondo mi gidhiyo. Pachi Aaron, the progressive constitution katiba marwa ma Kenya, chike marwa ma Kenya mane okednegi ler ahinya e weche mag chung'. Ne jo Kenya duto oyienegi chung' kapok wadhi e qualification, oyienegi chung'. Omiyo Article 38, Article 81 is very clear. Omiyo ji tero ratiro, omiyo kanye mochiwo ratiro mar voting, kanye mochiwo ratiro mar chung', kanye moting'o ratiro mar association, kanye political parties. Oyiene ng'ata go kura ne ng'ama dwaro chung' e party mondo dwaro kata chung' kende kaka independent. Magi gik ma wayudo gens ma wan ga katiba. And therefore jo duto madwa chung' gin gi thuolo kendo gin gi ratiro. Ad nyaka wamigi the space mondo gitim mana kombe ma gidwaro. And therefore, formations mantie ma Kisumu gin formation ma obiro kendo winjre kendo chike yie. And therefore, gin gik mwarwako gite. Wan kaka jogo man jogweg kura, warwako formations go duto because katiba wacho ni nyaka warwako. Okina ina uon kura to in ng'at macha machiel, in jatelo, in opinion leader, in opinion shaper, in bende jakom mar jodak e Kisumu County. Bineno ka agenda ma jogi kubiro godo. En agenda meno ka ber mondo michike it kaka japiny. Aaron yiena monda wachi ni penjo mipenjano. Adwa na wachi ni kanya ka waset agenda. Of course, wawinjo ka ji oset agenda. But somehow, tibiro yudo ni kwa dhie speaker kacha, to we lose the direction market agenda ma, wawuoye yudo ka ng'eny jo mochungi. Speeches magi, gibedo more of attack. Gibedo speeches ma jo magong'ato kata mageto ng'ato. Gin chalo guok ma winda poyo. Yes. Iwinjo, matieni je chung'wad kata ng'ama nyo nie kom cha chala poyo mede windi. Mano gima nyaka wawe. Iwinjo, gima wanyalo timo, and I want to say this, Aaron, ni waket scorecard, wachal joma koro wadhie penj ne joma nyocho otelo. Wakaw ni governor moro, for example, wakaw Nyong'o, wakaw Rasanga, wakaw Awiti, wakaw MCS wa, wakaw MPs wa. Ni koro nyo wamiyo gi tich, koro wamiyo gi penj. Makgi kanyero, kar miyo gi tich omiyo gi penj ka waduogo. Ne gikalo penj, koso gikalo penj, kachielo koda kagi jok mochungi eki. Ineno nang'o giduogo kor ka jo penj koso en ywaruok moro e kindi ne gichwanyore, gin giwe ka jo siasa so bende wach mogik king'iyo line up kaka gipangi kendo buro tel bele asto moluor rangumo bed kaka chalo spew ilibro bedi kitiyo godo. Ntiere lorruok mag siasa Migori County, Homa Bay, dibeni piny luo.
rebel koso piny luo dhi revolution koso piny luo yudo mana kore gichung' ne ratiro margi live e chenro mari mar kuku mar wach migosi Audi Ogada wacho pache kaka ong'iyo wache gi chito nikech wan wageto mondo mago kwa mar golo Kenya ka kasudo Kenya mbele. Nyinga en Haron Otieno. Machiegni chenro mari mar kuku mar wach wagomba kod migosi Audi Ogada en jadaki Kisumu County en achiel kuom jopiny Kisumu kan jakena tero mar Oganda asto en jakom mar jodaki Kisumu County. Mano miyo simocho weche mag Kisumu okinyal weyo duonde oko nyako chikitwa iro winyi to wacho nango live chenro mari mar kuku mar wach. Aweyo samana penje duong' ni to ka ineno gigi kima ng'ane owacho ng'ano timo kama iri penj mano migi bende jotendwa mano yiero kalo penj mokwongo kapok wang'eyo jok mabedo biro mondo mi penj kendo aron mondo wang'e ni jatelo joma ne wayiero kadho penj nyaka wang'e ni subject ne gin mage nikech penj kata kidhi e university chon ka wan watimo KCPE ne wan gi subject madhi 7-8 kanyo wan gi CR wan gi maths wan gi ang'o so nyaka waket in that context. For example wakaw kaka governor Kisumu as an example ni kwa miye penj kane wamiye penj to wakaw for example ni tich mutiyo e Kisumu mangima kwa ng'iyo sub counties kaka subject utiyo marom nade. Yes. Then e kacha bende wan gi mandatory subject manyaka kadhi e kadhi another class. Yes. Winja. So wakaw for example relationship mar Nyong'o for example mar governor Nyong'o his excellency give the party as subject 1. That must be subject 1. Wachak wakaw dung man to kalo what you subject what you operating. Okay. Then wachak wakaw Nyong'o wang'e ni to CBD Kisumu Central CBD kama wawacho magolo pesa otim yang otiyo marom nade mano as a subject. Yes. Wachak wakaw ni other sub counties mudong kiwe Kisumu Central makabro olokre Europe East West Nyando Nyakachi bende wakita subject. Then wang'e Nyong'o gi relationship mare gi the public ni oganda ni manorito manogone kora relationship maro kinde oganda for all those 5 years ochalo nade. Then wachak wakit another subject mabende important ni the Nyong'o tiyo gi chike machal nade because under the values and principle of public service Article 232. If you look at Article 232, you look at Article 174, the object of devolution, and you look at Article 175, the principle of public service, then mano be waket kaka subject. To kirango mano, kech mani meduong. Kech kanye kama koro jatelo no chamo ne muma. Na biro rito chike, madhi tiyo koganda gi chike. We look at that and we give the marks. Onge kama important malo mano, nikech even if itimo gima ber manom nade. Gimitimo no must be geared toward improving the livelihood of that community. Koro kwang'iyo subject go. Yes. What rate Nyong'o? I rate him poorly on his relationship with the public. I rate poorly and I will radio. Relationship mar our governor give team ne in terms of kako relate to the public is very poor. Yo yuak mangenye yo the how. Yo ko yuak ni yuak gik midwa tem. Yo ko yuak gik midwa the how. Yes. The how ka yo yuak Haron and I want to repeat that. To ko winjo and ko change. And or the jomoko ntie modhi nyaka court. And if you look at judgment mar Morin Madam Morin, if you look at judgment man Diema, if you look at all the judgment and 11 judgment more court, the way the judges utiogi the wording about kaka what the governance mar Kisumu bedo, it was completely but you aknuja duoni unjo kedatero mar oganda ube usebedo kutemo mako tie governor kotem no wuotho to maki gi wach mar court kotem no wuotho to maki gi wach mar court kane in civil society man mutero Nyong'o court but your voters mutero Nyong'o court and gin ratiro no civil society anu gatero governor court okane nga mutero kata mna Uwuor Collins George
ma bendo se bedo ka ywak ahinya mar tim okotero nyong e kot owalo Chris nyamo pok itero but the piny gi jok ma samoro no riemba riembi tich jok samoro no mungado ne girieko aron dir gini kama eri abo karata moro kata nyongo ko biro nwangane rieko wabiro ng'ise ni nyongo kamitiye ni is gimajo ngati temo is not within the law. And in fact asendiko ne moko. I'm on record and adwa wacho ni an record ni an masendiko ne nyongo barupe aboro and gi copies te kendo yudo gi te ma some of them be confide na some of the officers ni ngena udi ngeni gik ndiko ne nyongo is giving us headache because nyongo is asking us ni udi ngeni gima udi wacho is true and why are you not talking and even the latest manandiko mana wacho ni how is public board support, how is our city manager doing things they don't tell me within the okelo penjo moro migo saudi gara moskum ngadi bende wanyalo pogo governor nyongo to kod jok masamotio kodo onyalo bedo division maber ahinya kendo pango tijene kako nego pangi lakini ngat miketo motimo kamoro masamoro kuchop. If you look at the law, you look at the law, the County Government Act, if you look at the Constitution, and if you look at the Urban Area and the City Act, mage chike ma is closer to nyongo, though chike mange nitie, but chike ma related ahinya in County Government, Urban Area and City Act and the Constitution, kiweyo kia Public Health Act ango gerego. Chike gite wacho ni the office of the governor obedo lump together with deputy minister. And therefore, when we are talking about a conduct of a minister, if we are talking about a decision or action by any of those, so we must lump them. Look at the highest responsibility remain with Professor. It is the same office. And therefore, when you pogo, the law pogo. Okay, Saudi Uganda. Sechema wadi mbele ni yedi. Bede team makoro wuok mubiro ni yedi. En team manyalo reso Kisumu, koso kunya reso Kisumu jaduong. Live Chenro Kuku Kuku Mar Wach. Migosi audi Uganda. Jakena tero mar Uganda. Wagombaka. Loe kaka chiel kumjogi kumuchung na jadak Kisumu County. Kizungu longo ni official capacity mar jodak Kisumu County. Mano manyiso ni nyakwa manjo moko bende magini jo penji giwegi makawaida. Walos gode chenro di eri. Mondo mwago godo mpaka Kuku Mar Wach. Jo muchung jaduong magato mar mondo migol nyongo. Bende gin kod lek mar Kisumu chunygi bende ginyalo. I want to put in a record. Nyongo has done well. Areas machalo wawacho machalo kaka ketonjo Kisumu dier kabros gi aneno kajivogi patisi kirango the face of Kisumu. Tebiro yie ni face mar Kisumu rotemre nade mani penji mar Kisumu Central me wachi cha. That is the pain more. Okay. That particular face mar Kisumu or the within the CBD mar Kisumu Central and Kisumu and Kisumu Central law Kisumu and all sub counties. We talk about Buron, we talk about Gaero, we talk about all this, but then Kisumu Central and Kisumu CBD, yes, Professor Nyongo has scored highly in some sections, in section mamoko. Like section mamoko mabindi ni Kisumu Central machalo taka beno lengthy to gin gik man no nego beno amiye go marks there. Generally face ma Kisumu yes, Kisumu layer, portion of Kisumu layer, and that he has a lot of work. Then the other highest marks mwami nyongo relationship mare gi Raila Amolo Odinga the party is also excellent. If I was the teacher, those are areas moyo the excellent marks. You see, but then kidugo penka kaka wacho relationship mara with the public to with the law monego tem. I'm giving him below 40%. Aboro ikaki ngiyo gini emi Saudi Uganda nyalo chini very objectively ne okiwachi ni oyo ngane raj. No. Iwachi ni kank uberi. He has performed. He has performed. Okay. He has made some performance. He has made some changes. You see, but overall, kingiye. Yes, osikwa ngokanye. Tosiko angokanye makoro yango ni nyongo ber. Yes, ober. Koro kupetera til. Ber kod raj. Ere mapek mo ngo. Wangiyo mohinyo japiny. Ber ngeny no wahinyo wangiyo japiny mohinyo japiny ahinya. Kwangiyo mohinyo japiny ahinya to gi koso makrito chike even in terms of decision, in terms of action, in terms of appointment, in terms of enforcement, then we are saying ni kanyo nyongo timo below. Okay. But in
terms of the image and the face mar Kisumu city makoro iluongo ni Europe. Excellent. He has scored excellent marks. Eba kelo penje duong. Jok mochung mageto mar mondo mi gol governor Peter Nyang' Nyong'o e kom. Yes. Bende ginyalo. Bende I agree ni ngama Nyong'o konyo e jogo te en Ranguma. Because kani igolo Ranguma and some of the team makoro dwa gole ni is true. Nine ni kod Ranguma. Yes. Ka gigolo ne gin kod Nyong'o ka gigolo Ranguma. And they said ni Ranguma has not done well. And today they are saying Nyong'o has not done well, has done worse than Ranguma. Yes. That's what they are saying. And we must agree, yes, from their lenses. Lens mara nyaka pogre around. And that is when you go to a conflict tree, you know different things. Yeah. So what they are seeing may be not what I'm saying. What they are seeing may be not what Aaron John is saying. Yes. And we must agree in what they are seeing. Yes, what I'm wanting. Makajenga to biro siamonwa. Tani nene bongo mota mine nuku penji no ngunenango. So from their lenses, yes, they are right in the way because they can prove what they are. You know, if you allege, you should be able to prove. But generally, we are saying yes. If the law allows us, it was a contract for 5 years. The 5 years is coming to an end. And therefore, the scorecard, marjo manyo new fees, one kaka the public, ema kendo one ge chance, mar sign that scorecard. And mi nyungu max muni go yodi, to watch ni max nkecho yudo fail, nkecho ngeni ma upugre, ngeni ma scorecard manyaki fail, ekidi another class, nkecho niya. And what was the second second class? Yes. To no class ni, and unfortunately, yes. Are you seeing the difference? Yes. Yes, nyaka nyungu kadi, ekotimononadi. To ko fail, to kotimradi, okonuo. Okay. And see kipo kingi gipenyi mnwatimo, ni nyaka kadi ekidhiago. Ekidhi class mabaya. To mare ni nyaka nyakire ekidhiago, ekinuo. So to me, yes, it's a bit complicated, but we are saying yes. Nyong'o, the performance of Nyong'o, kinjo opinion, I'm saying it boldly. Tibiro yudoka, people want Nyong'o to go home. Mheshimiwa Audio Gada, nitiere kama uko winjire kodi. Achiel kuom jomong'eyo ne iwacho pachi ma ok miss gimiwacho. Nitie penjo achiel masipenji koro didek, kano weyo mar adek. To kane kisemiya duoko, maparo ne duoko. Apenji ni jok ma koro biro jang'wen giki. Ineno ka gini capacity. You see, Kidwaro mondo bit precise. Yes. If you see jang'wen ok nyalo bedo governor. Yes. Jang'wen ok nyalo timo. Ok nyalo bedo governor. So if you are asking me about joma biro, yes, then I can't say ni giromo nikech pok wang'eyo ni jang'wen go. Ng'ama dhi biro manyalo bedo governor. I think ni mano kura duok maber. Yes. You see up to nyoro. Yes. Jang'wen gi. Jang'wen ok nyalo bedo governor. Nyong'o en governor en Nyong'o anyang ka Nyong'o. Okay. But jogi biro pod gin team mar jang'wen oweya ne ng'ane Olo ni kanyo, Ranguma ni kanyo, Uta ni kanyo, and Bura ni ka. So kanya kipenja, ta penja ni Bura nyalo dhi golo governor. I would have the answer. Yes. If you ask me what are the governor, yes, I will have the answer. You see, ingeni kawache no uta waju kenibu penja yangu manyalo. If you are asking me this question about uta, no, I'm telling you. If kipenja no uta nyalo, adu kino nyalo. Then chaki duko penja ni yangu manyalo. That means duko no moko knock out. Duko na no kami, knock out this other aspirant. Okay. Nikachika mi no uta nyalo. Yes, let me say no uta nyalo. Okay. Then the question of Manyalo Kuru Kenya Pinja Kid. So Manamo Min and Okawacha until the go long at a chill officially. Yes. Then I would say Ningan Yalu because each of them need different strength and weaknesses. Ranguma Nigi's own strength, Ubura Nigi's own strength, but they also have their weaknesses. Kurondrum Narango, no weakness, Kara strength tomorrow Uta versus weakness Manyongo. We look at Nubura Musebiro, weakness gets strength to Mare, Gimarinu, Chalnad. And that is the comparison. Makurwanya you got the answer. I will be willing, because a name at you officially, then we can come back here and ask me that question. I will be boldly be able to answer. Audio Gada, we were penji Morma de Korka, Hisigana Martin. Girum like a chill mugik, Nirma penji mara mugik.
ineno ka king'iyo Homa Bay County chal ka gima dhano riwore. In fact, Migori County dhano oseriwore mong'ado ni ng'ane to ok bedi to ng'at mabet wuok mana ywaka. Kisumu County oseng'e ni ng'ane to dog bedo governor kendo to ng'ama bedo governor nyalo wuok e ywaka iri. Same to Siaya County. Siasa ma Nyanza lokore koso ok lokore. Higa mar 10 mar devolution koro osemiyo jowa ong'eyo ni devolution en gima nade. Higa mar 10 abich ne polisi to iye malong'o, abich machielo manyomede ni omiyo koro kelo gombo jaluo jowa jotelo ma joluo ok lak jotelo, joluo nigi jotelo koro ginene, omiyo ka jo Migori obedo piny kaka oganda ma Migori ni higa mar 11 ma koro wadhi dhi devolution ni ng'ama dhi bedo nwa piny nikech giseneno kaka devolution chal berne grachne koro nyaka gibed piny, and I think mano gima yiego kabisa ni it is the best option ni jo Migori, because the law wacho ni it is jo Migori ema will decide ng'ama giyiero mabedo governor mari. So they are on the right path. Okay. And the same to Siaya, they are on the right path. It is their right, and haki gi kendo is the right thing, and gimo nego bende watimo mondo mi Kisumu bende the same. Ne what Otagiri are doing is the right thing mondo gibed piny to giket ng'ama is acceptable by the people, not ng'ama gin bende gidhi impose on the people, because it is not possible. Mondo chung nitiere penjo en nyadiriyo Migosi Udogara, nitiere gima chik oyie mondo mitim to nitiere gima jopiny mana negi lok siasa margi. King'iyo kuom thuolo malach ahinya pok piny moluor Raila Amolo Odinga, tineno ka jok mariwore gieki gichalo jok makoni ng'ana ni to ok cham to ng'at ma gichalo ka gima gidra dinone ni eri ineno ma samoro ok nyal bedo adieri ni chiegni kod moluor Raila Amolo Odinga. Dibed ni siasa ma kaluwe malokore koso en kaka iwacho ni devolution moseng'e ber mare ko ng'ama nyarite. Aaron, propaganda is a tool, is a strong tool, and yote muchungi nyaka they must be very careful about the propaganda to be to take percentage mane area alignment ma the luo kind of politics. Nikech I'm 100% sure, and I watch ka boldly alone ni aneno ka propaganda moro de donjo ka jo moko di bedo profiled kaka maybe anti-Raila kata maybe jo madwaro succession mar Raila pod ngima mondo mi propaganda no jo moko ma nyalo wacho maybe ma weak kata jo moko ma bende mara strong to gidwaro ni gitim mano mondo gigolgo kata obed kaka ranyisi madhi weekend some of this lineup ma kore temi luolande oriti jaduong live chenro mari mar kuku mar wach Migosi Audi Ogada e kamera ne tere jaduong mairi wacho wach mar bugi jaduong gimoro ma samoro ka penje wacho no oganda marwa mar jaluo ne en higa makende mar jaluo dhi chenjo image kata face margi en higa makende ma jaluo dhi leko go lek ma jaluo se leko nyaka ne nyuolwa ma wan kijende wagore kwa dwaro Aaron wan e higa ma lek no koro nyaka bed adier nyaka chopi en lek ma wan gi geno mang'eny ahinya gi ilo ni tarik 9 dwe mar 8 jaluo dhi neno gima wadongo wanyuolwa wabedo wakedo ne ni ochopo kare, and mano wewa ni jotendwa tema nitie gima dwaro gima timango gitim campaign e yor kwe kendo gibed ka ging'eyo na agenda maduong' en mar lek mwarito leko tarik 9 dwe mar 8 mane maduong' omiyo kwe obedie kuom jowa makedo kata madwaro kura. Oriti Migosi Audi Ogada gima lit na en ni seche ma jo siasa ok dhi maber Daudi wuok mager kendo yie nyaka dhi e doho to ka jopiny ok odhi maber e kawo kura to ka no kiwuok mager mtero japiny e doho koso japiny ok nyalo tero e doho petition on actually I'm calling talk. No, I'm going to give you the in fact petition on petition on in fact who the witness that petition mabe camera uno nyalo yawe unene Uganda went to court kendo kapok nyadhi e court yes nyo wuoyo gi IBC ing'e ni issue mar election and stakeholders nyao engage gite atimo nyaka research Nairobi atimo nyaka research Eldoret